Jodak ma Makalda e sub county ma Nyatike ne obago ng'anyo ka giyuago rochruok mar arita kwe e gweng'no. Otieno manyoro johala ariyo motimo ohala e senta ma Makalda nyoro ne oyudo hinyruok bang' jonjore monjogi kendo mayogi mwandugi moriwo koda ka omenda. Jafwambo marwa George Juma miwa ler. Ng'anyo ni mano ba ko jodak ma Makalda obiro mana bang' dala achiel bang' ka johala ariyo ne donjruok bang' ka nogo kolisa kod jonjore mabe no magi mwandu mopogore opogore ma oting'o omenda mabe nyaka sani koro pok oyangi. Offices te mag sirikal man ka onge man gi gimoro unless ong'iew gi manyien, nikech kuo itimo manuo kata ng'ata achiel mosemaki miwacho ni kawuono to nwamako ng'ato onge. To wamiyo security team motelne gi bwana DCC ultimatum of 2 weeks ni wadwa neno changes. Change mokwongo en mosadak Nyatike ka higni gi higni. Tike waka wasedake gi kue higni te makata in gi pesa inyalo ninde ndara kanyo kinyi chiwi dhi odi onge ng'ama donjre kodi. Wach bunde modonjo Nyatike ka sani odwa buoga Nyatike tin. To wan koro gima chwanyowa kabisa ni security ma Nyatike is so reluctant about the occurrence. Jodak ma Makalda ka otele kod MC margi Felix Okwanyo wach ni ma otelo ni monjni jogo ma chechgo ni jonjore ne omuojo lisasi e kar dakni juma achiel mokalo. Gima otimore ni ok gima ber, jothurwa ok gima ber, nikech pok otieko jumbe ariyo e kanyo lisasi omuoch ka. The same ndara kama nyo lisasi omuoche no be lisasi nyo omuoche nyoro. Na paro kaka ng'at ma layman ni no nego benien kama polisi osiko karingo mondo miyongi kama nyo lisasi omuoche ni, nikech omuoch Monday to the next Monday lisasi chak muoch the same time machalo gi mochien chan. Polise wa Nyatike mondo mi wang'e ni wan gi polis machiegni nonie uru ng'ama nyotimo mondo wayudie duoko mondo wabed kod gadieri ni wan gi security Nyatike. Mwaka hii yenye tunaanza tumeona kwamba Nyatike imeharibika. Tunaomba tu MP Marwa wetu na serikali wetu ambao anatulinda ili watoke nje watulinde. Okwanyo wacho ni rochruok mag arita kwe nyaka sani koro ketho ohala kod yore nengo mamoko e gwego mag Nyatike. Ni nyiso ni jogi dwa tieko economy mar Nyatike. Mine wa kama tiyo matek madhi menyo kama tek okinyi. Nyiso ni jogi koro biro keto life gi at stake. Tend arita kwe sub county ma Nyatike ne osingo ni koro gitimo pedha ni jonjore ma itudo kod monj machal kod mae manowe ka johala no donjruok mopogore opogore mar lisasi. Mfanyi biashara wetu ambaye alipigwa risasi na kunyang'anywa pesa ambayo dhamana yake haijajulikana na wezi. Askari waliposikia mlipuko walienda huko mbio na hao watu wakaweza kutoroka. Sasa mambo ya uchunguzi inaendelea. Bendege kwa Uganda mondo koro tika mara achiel kotenda itakwe mar kedo kod jonjore. Washikadau wote tukijumuisha pia wananchi tutakutana na tuhakikishe kwamba hakuna kisa kama hicho ambacho kitatokea tena siku nyingine. Ne jowa modake Nyatike ka nitie jowa mowuok kuonde mopogore opogore nikech ka en kar menyo onge ng'ama inyalo tam nok nyal dhi menyo e area moro. Koro ng'ama biro menyo gi bad intention imbe waketie rada. George Juma, Ramogi TV, Migori.